Jodak kod jariemb nyamburko Migori ogolo ich wang' margi ewi nengo mauta ma piny owacho omedo ka giwacho ni biro rocho chenro mopogore opogore mag jopiny. Wawinjane kaka giwuoyo. Sirikandwa ma wahero motelne gi jatendwa William Samoei Ruto ne wa expect ni onyalo koro subsidize gini mondo kik ohinja Kenya. Koro gini dhi hinyowa mang'eny kaka anja biashara odhi hinyowa nikech gi kawuono gokinyi gimoro amora oseshoot. Gima ne timo gi 100 sani timo gi 200. Koro oketo ngima dhi idho malo. Fuel kodhi malo kata gi siling 5 kata gi siling 20 to affect everything. All cost of goods will go high. Ma onge ng'amang ne nyiew gi ewi tado kuma gintiere malo chande. Mangiso ni ji biro dong' ka nigi kech e Kenya ka to ji mang'eny mabiro we tije ma koro economy ma Kenya ka ok bibedo maber. Fuel ni hinyowa nikech kaluwore gi sani idwa ting'o customer from Ngege to town ji ong'iyo gi 50 bob. Sani kidwa nyiso ng'ato ni okel 70 bob owacho ni olo wuoth gi tiende. Koro oneno ka customer ani nyaka chakre ne med fuel an aseting'o ji 2 ma be achuno gi pesa no ok giyie. Waneno ni koro chon bere ni mede gi pesa moro percent moro matin. Sani koro mede mag otamu kata ji wuoyo wan wang'icha ng'iche stage onge